Kuma bene timore od bura kanyo lakini mar Senate. Bura mar golo oko jalup gavana ma Siaya men William Oduol ochopo e od bura mar Senate kawuono. Kinde mag County Assembly ma Siaya osebedo ka lero gimomiyo Oduol onego teng' lwete mogo. Ka Oduol to Ramoni otemo mana reso county no kuom mibadhi. Odiochieng' makiny en thuolo mar William Oduol mar chopo e nyim komiti no motelne kod Senator ma Elgeyo Marakwet men William Kisang. Chris Owino miwa ler mar wachni. Honorable Senators, ladies and gentlemen, it's important to observe the strict 10-day timeline. E odiochieng' mokwongo mar winjo bura mar golo e apisi jalup gavana ma Siaya William Oduol, komiti mar od bura mar Senate oneno rakruok mar wache kinde mag William Oduol kod mago mag od bura ma Siaya. Okil kamaloka mar Oduol Paul Nyamodi onyiso komitino ni County Assembly ma Siaya ne okoluwo chike madwarore e golo e apisi jalup gavana kendo kwayo kweth motelne kod Senator ma Elgeyo Marakwet William Kisang mondo wit burano oko. So, Chairman, Proceed. The proceedings that were conducted by the Siaya County Assembly on the 6th of June are therefore unknown to the Constitution of the Republic of Kenya. And, Chairman, there is no motion that can flow from such proceedings, and the fact that those proceedings were conducted as I have submitted is not contested. It is therefore the Deputy Governor's position that there is no motion that can then be sent to this House for this House's determination, because we acknowledge that procedure is important. Nyamodi wacho ni County Assembly ma Siaya ne okomiyo William Oduol bura maratiro kendo sayo od burano kuom yiengore nyakonchiel ewi wach mar golo e apisi William Oduol. The proceedings before the County Assembly of Siaya were conducted contrary to the Constitution. I invite Chairman and your committee at the right juncture, which I suggest is immediately, to pronounce yourself as to the competence of that motion. The motion is incompetent, having arisen from those illegitimate circumstances, and you should dismiss it summarily. I'm most obliged. Weche makamago ne okwed motegno kod okil kamaloka mar County Assembly ma Siaya Peter Wanyama mane ochung' kar tiende ni ne giluwo chike duto madwarore. The County Assembly followed the procedures in Section 33 of the County Government Act in conducting the impeachment. There was a motion. The motion was preceded by the requisite numbers. That motion was subjected to an investigation and a vote thereafter by the County Assembly, and that motion met the threshold. Okil kamaloka mar County ma Siaya Willis Otieno oseyo William Oduol kuom temo pogo jodak ma Siaya gi weche mag miriambo, temo racho nying tend county no kaka yo mar chwalo agenda mage mag siasa, weche ma William Oduol opingo motegno. It starts by dividing Siaya County into clans. We are Alego people, those are Sakwa people, those are Gem people, those are Uyoma people, those are Arieda people. He starts dividing them into clans. And then he goes on a public campaign to start spreading malicious falsehoods that the Siaya Stadium has been de-resourced. Money has been taken away from the Siaya Stadium to benefit people of another sub-county, people of another clan. Oduol okete nyong'ong kuom tuwo jodak mag Alego Usonga kod sirikal mar James Orengo ewi weche mane owacho ni sirikal mar county no riembo yowotgi e tich kendo mayo gi chenro mag dongruok. He decides to go out again to address again the people of Alego, saying, the people of Alego, you are losing jobs. Jobs are being taken away from you. The county secretary, who is the county secretary for the whole of the county, has lost his job because he's from Alego. We will show evidence of him saying that. Yet the truth of the matter, and that witness will come before you, Mr. Chairman and members, will show you that the individual concerned was also in shock because he had voluntarily chosen to resign from his position and even gave a further date. County ma Siaya bende oketo Oduol e mbero maliet ewi okang' mare mar chuno apisas mag county no mondo onyiew ne kom mar omenda maromo milion 1.1 kod mesa maket kod ma jatend piny. We will show you through the witness
that what at the beginning was a request for purchase of carpets and tiles turned to be about procuring chairs, presidential desks, and there's no president in Siaya at the moment, to the tune of up to 1.12 million Kenya shillings, one single chair. William Oduol koro dhi kawo pap odiochieng' makiny mar lero ne komiti motelne kod Senator William Kisang gimomiyo kik giduoke pacho. Komitino mar ji 11 nyaka tiek winjo bura makamano odiochieng' makiny motelo ne golo chung' margi ewi wach makamano kata ndiko ripot margi mogik kendo chwalo e nyim senators. Bura mar thicho oko William Oduol nyalo rumo gi kanyo poni jokanyo mag komitino okoyudo neno moromo ewi weche ma itudogo Oduol. Kata kamano, poni County Assembly ma Siaya onyong'ogi kod neno moromo, komitino biro chwalo ripot margi e nyim senators mondo goye ombulu. County Assembly ma Siaya onyiso komiti mar od bura mar Senate ni William Oduol okoromo bedo jalup gavana ma Siaya kaluwore kod weche mag tiyo marach kod apisi kaachiel kod dhi ataro kod katiba. Kata kamano, William Oduol nigi thuolo mar luoko nyinge odiochieng' makiny e kinde ma odhi chopo e nyim komiti ma otelne kod Senator William Kisang. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.